Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni Obila nyorakore gi jomaundu ma ichechni gin mag kweth mar Shabaab kendo nego 60 kuomgi manyotemo monjo jowuoth e apaya mar Lamu Tana River. Kindiki ne olose nyimo od bura kama ne ochope mar chiwo ler e wi yore mag keto arita ne jopuonj mondiki e gwenge ma arita orochore kaka Lamu, Mandera gi Wajir kod Garissa bende. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jopuonj ma kwan gi ok tin ne 37 osenegi chakre higa mar 2012. E nyim kamiti mar od bura mamalo marango chenro mag somo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo mar chiwo ler e wi arita mar jopuonji e gwenge mar arita orochore. Kae, Kindiki onyiso od bura ripot e wi rakruok gi kweth maundu mar Shabaab, ka olero ni jomaundu ma kwan gi ohewo 60 nyo Obila onego kanyo gitemo liwo mondo gimonj jowuoth e apaya ma Lamu Tana River. As we speak, we had an attack yesterday, I said, at the intersection of Lamu and Tana River, where the public was attacked by over 60 armed terrorists in different groups. And the target was to hurt very many people. Now that operation has been going on since yesterday. And I can report we have neutralized all those threats. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Kindiki olero midhiero mabende osekwako sekta mar arita e kinde ma apisas rakore gi jonjore. Owacho ni apisa mag kwe ma kwan gi romo 30 osenegi e kinde dweche 2 e gwenge ma Lamu, Mandera, Wajir kod Garissa. Korka arita mar jopuonj, Kindiki wacho ni maromo jopuonj 37 osewito ngimagi chakre higa mar 2012 ka abich to oseyudo hinyruok mag magina e lwet jomaundu. Lipodno oyango ni thoth jopuonj ma ichielo gi magina ichielo e gwenge maginie welo, gino mane okelo penjo wigi ma omiyo jopuonj ma welo e mainego. Why is Al-Shabaab targeting the non-locals? Because if they are attacking teachers, they should attack all teachers indiscriminately. That means the ministry or the government has not gotten the root cause. Jatelo no oko ni nyaka ne odonji e telo, oseloso chenro mag daro jopuonj kendo terogi e kuonde ma arita berie. All teachers will be evacuated and pulled at safe points, and then they will be escorted to and from school until we flush out the current threat. Kata kamano, moko kuom jod bura oseyo piny owacho kuom rem kedo kod Al-Shabaab e kinde ma teko gi duto to gikete rakruok kod jong'anyo. I have seen that the last 1 week you deployed brutal force to deal with innocent demonstrators. If you can use this brutal force along the borders, don't you think you can stop these Al-Shabaabs? Kindiki olero ni Kenya onge kod kwan moromo mar Obila manigi lony marakore gi njore kaka mag Al-Shabaab. The type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with serious security challenges require more deployment of specialized elite police units, and we don't have enough. We don't have enough of this. We are working towards enhancing. Migawo mar arita ogolo paro magipani nyalo reso jopuonj matiyo e gwengego. Maduong' mogik en ni mondo duol mandiko jopuonj olok jopuonj matiyo e gwengego to ya kuonde moko kendo ndik jopuonj mawuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Aput manyocho mi ting' mar nono yore mag